Ramogi wadhiane singo ma ogol kod piny Amerka. Piny owacho mar Amerka koro keto singo mar chiwo mich ne ng'ata ng'ata ma ofulo ler ewi kaka inyalo yudi jonjore moko mag kweth mag shabaab ma itudo kod monj e piny Kenya kod Somalia. Tend Amerka oketo tenge omenda maromo siling bilion 1.2 omenda mag piny Kenya kaka mar chiwo ne ng'ama nyalo biro konyo e yudo jonjore adekgo. Amerka bende osingo omenda maromo siling bilion 1.2 ne ng'ata ng'ata mabiro konyo e chiwo nonro ewi kaka inyalo thir yore ma shabaab yudo godo omenda mag tayo chenro magi mag timo njore. Achije adekgo gin Ahmed Dirie, Mahad Karate kod Jehad Mustafa maduto itudo kod monje kuonde mopogore opogore. Ka ranyisi en mano mayando time kambi mar jolweny mag Kamsimba manitiere chula Mamanda e kaunti ma Lamu dwe mar achiel higa mokalo. By limiting the cash flow to al-Shabaab, the United States and our partners will strike a blow to the organization's ability to perpetrate violent acts throughout the world. This is the first time the Department of State has offered a reward solely for information on al-Shabaab's financial networks. And it's important that the information be as timely as possible so that it be actionable. Together, Kenyans, Somalis, other East Africans, Americans, we can defeat al-Shabaab and enhance security across the region.